DCP Rigathi Gachagua oseyo sirikal kotelnegi jatend piny Kenya William Ruto kuom tulo masiko nenre rombe mopogore opogore mag siasa e thur kae. Kweth nowacho ni migawo mar arita oseketo nyawo kuom tieko tulo matimore e thur kae ka giwacho ni obila sani itiyo godo mar rocho rombego mag siasa. Jotelogi manotimo romo mar siasa tok yore alam e kanisa mar Pefa Works mayudre Kajiado osingo mar golo jatend piny Ruto e apisi ka koro gitude kod telo marach ma osenyayo mibadhi e pacho kae. Gachagua omedo nyiso jatend piny ni en ema pod en jatelo matayo masawa mar piny Kenya. Juzi umeona amekuja pale mlimani Nyandarua, mliona? Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Akakunywa chupa maji chupa 16. Nikamwangaisha Kasongo, angaishwe siangaishwe. Jana ametuma tear gas kule, uliona? Alikuwa anapiga sisi na buduki, lakini sisi ni watoto ya Maumau, tukang'ang'ana na polisi mpaka mkutano ikaendelea. Wacha fujo, wacha fujo, wacha kutuma polisi, wacha kutumia tear gas. Kuja ukutane na Rigiji kwa debe next year. Sisi tunataka tupambane kwa debe, si ndio? Na tunaomba viongozi wa serikali watumikie wananchi kwa njia ya kujivunia, na wakati watatoka katika hizo ofisi wajivunie yale watafanya wakiwa huko wakati huu, na kupiga viongozi wa upinzani na kusumbua mikutano yetu, hiyo sio njia ya kuongoza kwa sifa. Siku ni 100, tutakupeleka wapi? Nyumbani. Elimu imekushinda, SHA imekushinda, sasa hata usalama wa taifa letu umekushinda.